in kidhialo nyithindo manyiri to niwach no ngala mane ma nyithindo manyiri samoro achak gi achiedh nade mage nikech samoro ji ok nyal ng'e achiedh nade mathoth mabede nyithindo manyiri kade kapok wadonjo kata mana thor wach mano mar higani. Ing'e ni Sharon, achiedh nade mana kadhe kan nyako maybe kan higa 10 okinyal kete side by side gi challenges ma nyathi manyako kadhe sani. Sani nitie social media, nitie gik moko mang'eny. Ka wanya wacho challenges ma kata society kata wachak mana kodi nikech koro kaka koro in wendi imbe nyathi manyako mana kaka wendi nyathi manyako odhi nyisowa mano kadhe mano pon nitie waseneno kata ka e TV iwacho ni early pregnancy nyithindo manyako yudo ich to gidhi e school. Nitie challenges mag gender based violence, rape, waseneno mago mang'eny. Adier. Sanitary towels kata ka wanyaneno ni ma en gimoro ma important e ngima ma nyathi. Ing'e ni nitie nyithindo moko mok dhi e school nikech gionge kata sanitary towels ma nyaka keto e school. Koro mage major challenges, lakini okada wacho ni challenge maduong' ma nyithindo manyiri yudo en sanitary towels. Mano en conversation ma okadwa ni wadonje sani nikech challenges to ng'eny. Nikech nyithindwa manyiri gi kata ka wanene e od bura kata parliament. Nyiri ogin mang'eny. Koro mano challenge nikech nitie mentorship monego wachaki ka nyithindo gitindo. Koro mano challenge. Nyithindo manyiri nigi challenges mopogore opogore. Chakre pon ka e od bura. To bende kaka Mosiepo wacho ni kata nyithindo ma jawuoyi nitie gi challenges gi. Lakini ng'eni ka wachako differentiate ni koro ang'o momiyo wadhialo nyithindo manyiri to wadhial nyithindo machuok. Mano we are losing it. Dong ineno? Koro onego ni wa differentiate ni nyithindo manyako nigi achiedh nade mopogore gi nyithindo machuo. Lakini nyithindo